intie jera malolo TV en odiochieng' maber. Ma indi chenro mar kuku mar wach kod an Jeff Olumba. Ka odiochieng' ma kawuono odarango gima notimore juma mokalo. Kaka ung'eyo duto ni sani iri koro kweth nero mar NASA kata the National Super Alliance ne oyiero gai margi achiel kachiel kaka ne oganda dwaro mondo mi giyier mondo ging'e ni to gin ng'at mane makoro ochung' negi. Bende wang'eyo sani iri ni Migosi Uhuru Muigai Kenyatta e jal mabiro chung' kod otiko mar Jubilee Party. Odarango achiel kachiel ni to yiero mar NASA kata welo mar NASA mane giwalo godo Migosi Odinga kaka presidential candidate margi nitiere kod ranyisi machalo nade. Ono ko opinion polls kanigolo to ne wacho ni nikech NASA pok oyiero jal mabiro bedo negi ogai ne nyalo miyo iwacho ni gin kod oteku man piny. Sani waneno ka giyiero kendo ok gipogore kaka ne iparo. Maendi en kuku mar wach. Arwaki e studio. Erokamano ya mosoga ndawa inyisi gi nyingi. Jokanyanam amoso te noimore an iluonga ni Odongo Jakano Kobura Kisumu County. An changanuzi mar siasa. Yes. To kawuono amor ahinya mar mondo abi e TV ka mondo wuo kod wach mar siasa. Erokamano nya Odongo. Arwaki achiel kachiel kaka in jal molony e weche mag ng'injo siasa matindo tindo. Ka political analyst wadwa rango ni to sani waneno ka koro gik manotimore juma mokalo wantiere godo. Waneno ka kweth mar the National Super Alliance koro biro magi yiero flag bearer. Maendi nyiso ni gima nyiso en ni in fact pressure mane jo government oketo gi kima jo Jubilee oketo mondo NASA oyier line up margi nen pressure mar propaganda. Nikech NASA ni ingini Kenya jigocho ga kura based on kumiwuoke. Jo Akamba, jo Aluya, jo Luo, jo Kikuyu. Gigocho ne gintiere gilongo ni political kingship. Joma kocho ni mai kumwaluo to mai kumwaluo. Kata giwacho ni a day before to mai kumwaluo to jitere di gocho kamano ero. Koro this idea mar ni NASA ne poko golo flag bearer negdi keto negeno mondo en propaganda mokongo. Lakini now that nigi koro gisetime en nyiso ni koro NASA en ready nikech wan wang'eyo maber from day one ni NASA ne bro golo line up mare. Ben na strategy maber nikech koro negi nyiso sirkal chon ahinya ngama ne gidhi go against Uhuru. Negi nyalo goye, negi nyalo pake chuodho, negi nyalo ketho ngimane. Koro kaka nyo gitimo nieri sani ang'e maber ni koro NASA at least en organized en koro ang'e ni gigi ariyo en koro en Kenyatta gi Odinga makoro dhigo. Erokamano ya. Nyisana na Odongo ni to wang'eyo ni nitiere speculations mane nitiere kane rango opinion polls mane golo chino ga chande ne gitemo wacho ni gimomiyo NASA ne yudo atamalo matin ka girango in terms of ni ng'ama dhi loyo telo mar higa nieri midhi yiero. Ne giwacho ni NASA pod giketo chien nikech gino ka yiero flag bearer ok ging'eyo ni fallout ne nyalo bedo koso fallout ok dhi bedo. Sani wang'e ni fallout onge kendo en gima onge mwaketo chien. Iparo ni bedo ni koro gin kanyakla bende ne oganda paro ni ginyalo bedo kanyakla bang' yiero flag bearer to bedo ni gibedo kanyakla ni rito nyiso na igini gima sebedo kan noga en ni jo Jubilee ongego propaganda maber molo jo NASA nikech igni ang'wen mosekadho jo NASA osebedo kamoro achiel gionge gi power gionge gi president gionge cabinet secretaries gionge gi moro lakini igni ang'wen gisebedo kanyakla ka gitiyo kamoro achiel kendo gisebedo ka giwacho nango ni gin gibro wuotho kanyakla nyaka gidhi e state house manyiso ni jogieki gima okelo kamoro achiel gima okelo kanyakla ok en tich ok en pesa en gimoro ne gidwaro mondo gikony jo Kenya. Koro wach moro mar opinion post nieri en gimoro manyaka ji ong'e ni ng'ama chulo opinion post chande ema determine figures mawuok kweko. Shida maro en niya opinion post magwa gi institutions moko ma Kenya ka gi kata ng'iyo media kata ng'iyo opinion post gi gin gima bedo owned gi ji. To joma owned gi gin jok moko ma timo biashara. Nikech ng'ama chulo employees margi. Ng'ama chulo launch margi ko magitimo ga live e TV go. Ng'ama miyo ga pesa mondo gidhi gitim pesa piny nieri. Nyak ng'e ni ng'ama chulo jathum chande ema dwach ni adoro thum machal kamano. Nikech koro idhi kwangolo, kidhi kwangolo dong chulo pesa dwach ni adoro ni ka umia dio misiani. Dong mane biro mi. Lakini koro chulo pesa to ere kana ni koro abro mi abilo longo mala kanda do dio misiani. Koro opinion post gin gik bakik jiwinji gima jone ko bedni ng'eyo en ya numbers mag jo NASA gi numbers mag jo Jubilee. En adiera ni numbers magwa ber kata numbers mag jo Jubilee ber kata numbers mag jo NASA ok ber ahinya. Mane gima nego ang'e nikech numbers don't lie. Numbers mag NASA en ber ahinya. Then forward plan mane jo chinieri democracy nyaka bed ga ni ji gore one back and forth nyaka bega nitiere confusion nitiere arguments nitiere pressure mana normal democracy kaka timore kamora amora lakini unu expect ni ji obrebra gi amani the whole time koro odin mino dinieri donc samodo ichwanyo gi chiegi koro kichwanyo gi chiegi koro okin ngamo kendi donc nyaka duka oti endelea mbele gi maisha mare mane gima timore NASA to gima ng'eyo ber ni NASA gima oketo kanyakla achiel en gima bigger than themselves kan en gimoro ni gima oketo kanyakla pesa pesa pok yudo igni ang'wen mokadho dok gi agree mondo gi endelea kamoro achiel.
Erokamne nyathi paro nade kaluwore kod gwenge mopogore opogore machalo kaka Ukambani mabende koro wechene wuok ni jotendgi mamoko wacho ni omigi rudi. Kiwinjo Western koja cha neno ka Lusaka. Ng'eyo ni sani to Lusaka onge kweth mobalo kod piny owacho. Ne ose incline himself towards Jubilee. But no wacho ni oneno ka joluya bende omi rudi. Ni Wetangula no promise ni idhi migi lion share to sani koro omigi kanyo ne en chama. Iparo ni bende adieri bende tire wach ni koso mabe en mana propaganda tu. Onge adiera like awacho ni king'iyo joluya luo Mudavadi gi Wetangula en gi Raila. King'iyo joluo gi luo Raila. King'iyo kuche gi luo Uhuru Kenyatta. King'iyo jo Kalenjin gi luo Ruto. King'iyo jo Kamba gi luo Kalonzo. King'iyo jo Mombasa gi luo Raila kaso gi luo Job. Koro ka joma kigieki iluongo ni political leaders ma community ka gin pok giwacho gimoro mopogore to treat everything ma ng'ata wacho kaka gen kelele chura ma ok nyal modho mono dhiang' modho. Nikech ing'e ni koro ng'ato ka Nyenzi ma wuoni eri. Nyenzi wacho ni jo Wakamba obedo short change. To NASA oket kamoro achiel mondo o deliver jo Kenya. Jo Wakamba gin almost I think 2.2 million people, 2.3 million people. Jo Kenya gin over 40 million people. Koro wabro bedo ni wan wawari welfare mar kabila achiel koso welfare mar jo kabila te. Ka koro joluo cha kwacho ni wambende wasubedo short change since 50 years. Bonyalo bedo ni fight ne jo Kenya. Ka jo waluo wacho ni wabedo short change. Bonyalo fight ne jo Kenya. Nikech we work will gi Masinde Maliro. We work will gi Tomboya. We work will gi Gimbai, work will gi JM Karaoke, work will gi Dedan Kimathi. Magi jo mano tho ne piny, nok gi tho ne individual needs. Gima nyako onyis jo telo gi kien ni this idea mar tumbocracy nieri en gima rach ahinya. Nikech koro waendelea ni koro gima manyo ni ibro mia pesa di. Nikech koro yieng family mari mabunji apar. Koro millions gi 40 gi bro yenjo nikech ni yieng kendi odi. Koro wach moro mar ni Wakamba ok biluwo wani nikech kata nyoro Wavinya ndeti nyose duoko Nyenze munyiso ni weche mowacho go mago mage kata Kalonzo bundo wacho ni mago weche mowacho kende Ken Lusaka wang'e ni en owuotho gi jo Jubilee koro wang'e ni en ng'ama joma chulo jo Jubilee tada ko jo Bungoma ni kaka gin jok mo osebedo e side mong'eyo ni Kenya hinyore adwa kwa gini mondo gichung tere kaboro do maraboro mondo giamua gi voice achiel ni anything red wabro duoko dala including Lusaka giduoke dala mokwongo saa 6 odiochieng' en bende giseamua ni governor margi en NASA presidential candidate margi en NASA MCS gi NASA MP gi NASA piny nyaka malo bedra NASA wanyaka wa NASA paro ne serikal mar NASA ne bonyalo konyo oganda ma pacho kaendi mondo minengo mogo be odok chien mondo mi oganda ngima obed mayot weche mane giwacho ni gidwani mondo gidil gi historical injustices gidwani mondo gidil kod weche mag corruption gidwani mondo gidil kod weche mag inclusivity gidwani obed serikal mar everybody makiwuok central to feel you are part of the government kiwuok Luo Nyanza you feel you are part of the government kiwuok western nyaka jok mowuok Turkana gini feel ne we paro ni maendi bende en gima biro kalo koso giwacha gima nyalo nyisi en 2007-2008 post election violence nunyiso wa gima munwe buildings gi ok nyal konyo dhano roads ok nyal konyo dhano SGR ok nyal konyo dhano gima ber ne dhano en ni gi feel peace you feel ni they belong you feel like a human being so you can do anything lakini kiwinjo ni in ngato nyoni piny okoeri piny ni ing'iyo nyingi mogik mondo miti igino kinya endelea to koro piny mosani wantiere Kenya kae en kabila ariyo kendri ema rule the rest of us inen ok en gima ber kete king'iyo Hutu and Tutsi war the same thing notimore kuno nikech jogo wacho ni ere ka kabila mathin ni ema nyalo rule kabila mang'eny gi king'iyo DRC Congo king'iyo Nigeria king'iyo every country shida mar Africa en diversity marwa ni en gima osebedo used mondo obed go divided koro gima NASA dikelo en an gima ng'in NASA dikelo en kanga NASA donje serikal NASA dikelo amani e piny kaeri to kan tiere amani e piny kaeri onyalo endelea mochop 8% GDP growth per year kaka nochopo ndalo mar Kibaki chande kwa antiere amani ma Kenya kaka wantiere amani in 2002-2003 chane mane jo Kenya gin united to gain one were the most optimistic people in the world jine nyalo tiyo inyalo kata paro ni omako ga police moter police mono kwalo pesa moter nyaka mbele ethics and anti-corruption commission koro gima NASA dikelo unity kage sekelo unity no to koro jibro chart their own path gibro tiyo kendgi gibro timo gigi bige koro ng'iyo Raila en Jaluo ng'iyo Kalonzo en Mkamba ng'iyo Mudavadi en Mluya ng'iyo Isaac Ruto en Jakalenjin ng'iyo jomoko modong ma support gi jogi gin jo post koro NASA ni kende ema national face jomodong gieki gin jomo wang'iyo ber ni idea margi gin ni Kenya ni gin giyo ka bank account margi en personal bank account ema nyiso jo Kenya ni tere ka boro du maraboro
nyaka waamua ni either wabro miyo Kenya ni tujo Kenya kata wabro miyo Kenya ni to an individual family kata wabro miyo Kenya ni tujo Kenya mondo jo Kenya oran ngimagi mondo gidak kendgi. Erokona nya nyisani sani wantiere kod principles abich mag NASA. Raila koro eno gai margi wang'eyo mane the latest income en mar Isaac Ruto. Iparo ni biro mar Isaac Ruto ne NASA bende in terms of numbers kejo kiwuo in terms of numbers actually numbers e gimoro ango ka oganda poko dhi yiero madu maraboro onyiso nango implications mage en ango ki wina nyisi anasabedo kasomo numbers mag 2012 2013 2007 gi 2002 elections. Kingio 2013, Raila noyudo at least 65%. Voter turnout in Western Kenya was only 65%. Lakini almost 75% of them no go Raila kura. Except Vihiga manogo ne Mudavadi kura. Kingio Mombasa, nego Raila kura, almost 77% margi no go Raila kura. Lakini turnout margi nadi, then 60%. Koro kingio kura kunde ariyo gi kende. Kingio coast gi Western Kenya kende. Ka jo wuok komo wacho ni by the way, wan all gi sirkal niri. Oda ma wuok ko at 80% kende. Mondo wago kura ne Raila. Then we maintain strongholds moko mane odongo gieki. Gini wa win kata ka kingio numbers mag Isaac Ruto. Isaac Ruto kata kingio numbers magi NASA as a whole nigi numbers kende. Kata kingio nyoro papers ne wacho ber nango gin NASA ngio 9 million votes against Jubilee's 2 million votes. Mane adiera. Kingio NASA strongholds shida marwa en nitiere voter apathy mero. Kaka Nyanza ne juu kubera yenya. Lakini jinoko register kura mang'enya. Kuro that if we can change that kama wanyalo nyiso ji the need mar mondo giwuok mondo gidigi go kura kata ka Isaac Ruto omewa kura mara 1050 kende kana local kula 20 kende 1020 kende wan wang'e ber ni gini eri by noon gini wasekao first round 50+1% kikiwinj kelele mag jok moko gweko gini en marwa ikawe nade kawinjo kiwacho wach mar voter apathy mind ang'o makelo nyao e chuny oganda makoro giwacho ni gin kod olo mar go ombulu. Shida mar jowa en achiel. Gin giwinjo ni Ruto wacho ni wadhi win gini 70%, wadhi win gini first round, umiyo wa spend first, timo no gini eriango. Shida marwa en ni kar mondo wang'i numbers magwa wasom mondo wang'i trends magwa wan wang'iyo trends mag jo enemy, wang'iyo trends mag opponents magwa. Koro voter apathy ni eri kaka wang'i ka nomination process ni eri. Iro koro wacho ni kibigo ni Raila kura nikech koro jakomidi ogol kata nani kata gane ogol kata jok moko miero gi ogol. Koro Raila no wacho ber 2013 en GO accuse ni no ingilia nomination. Lakini no wacho ber ni en okobidonjore e nomination. Oni luongo nying Raila nango. Ini wen Raila ni mbasi ni kure luongo nyinge wacho ni nomination wacho ni session mira kanike koro akayudo gini nyaka MCAs nigi power mar wacho ni koro giyudo nomination ni koro kibigo Raila kura. En which kod marom nado. Nyaka wabed joma machua ma encourage jowa wacho ni okay nomination ni osetimore nitie National Election Board mar ODM mancha mandated mar mondo handle politics. Anything else mantiere shida wantiere gi kaka onyalo dhiwa complain through the board mondo gi resolve gigieki. Koro jowa kik winj wach mag opponents gi. Then campaigns magwa jok moko ma wuoyo e nying jok moko ma encourage ma debate gi jo opponents magwa nyaka gimbe gibed gin joma facts. Gimono niya ineno ni jo Jubilee ni loud ahinya gin gi PR maber gin gi joma wuoyo maber ahinya lakini jo wasa moro gin joma slow ahinya achana ng'ama notimore ne Jubilee was some of the best debaters in this country. Kura ada kwajo amundo chung malo every time mondo wuo ge social media no mondo chak wuo e pinyka wadhi dot ka dot wanyis mino wanyis dawa wanyis nyithindwa everybody tare ka boro do maraboro nyaka wuo go nyaka wago kura nikech kura ni okogo ne joluo okogo ne joluya okogo ne okuche okogo ne Kalenjin en wago ne jo Kenya te nikech igni 50 mokadho Kenya no mi independence lakini independence mano mi ni jok moko no hijack a process mano miyo sani eri up to 40% ma Kenyans pod live below a dollar a day when you fall on the poverty when you up to 50 years after independence jo Kenya pod kuech woko nyaka Dubai country man desert 50 years after independence kabila rio kende musurulwa out of that 3 presidents were kabila achiel kende lakini kabila wan gi almost 42 tribes in this country. Koro tare ka boro dumara boro wach mar voter apathy nyaka jiwer godo gini kwa wuok komo do vote ma odwa omiwa kura gino nyalo win. Then last but not least this idea mar ni Raila oselo Raila ok nyabedo president o Raila kiani oti Raila kiango ka Raila oti tango miyo ji luoro Raila kamano nikech gin Raila no kende en ng'at manyalo loko piny nyeri lakini Raila ok nyabedo president gi kura mar family mare kende. Raila bro bedo president ka jo Mombasa mosehero Raila neri wuok kura joluo makoro joluo support waniri
Wakamba support wanieri wan koro wan mana gi chama achiel modong' ni mondo wa prove a point ni wambende ka wanyalo konyo Kenya nieri koro wambe wachako wa join jopiny to osero wuon lakini in nyithindi ma odi ka ema koro pingu wuon bang ni en gima inyayudo kas no kas gi dhuluo nanga kuom inyalo kuongi koro kuongi me yudo kuom go kit gini mano wana wachi kuongi mo kinyal layo mano wachi kuongi ni okinyal chiemo mano wachi lakini tere kaboro dwe mar aboro ni wadong' mana gi bullet achiel no ema nyaka wakony go Kenya nieri ka ok warumo ni in the next 50 years Kenya will be enslaved to jombo bedo blame gi jok moko wacho ni voter apathy yarelo nyal win kyaro to gibro win kyango nge numbers gi story moko mang'eny magin go mang'eny moko ma sigala magin go mang'eny moko gin sigala magone mondi gi gone ute gi go dala gi lakini giwuok oko to giwacho ni Raila win moko support tiparo ni ang'o makelo wach nyeri ma aneno ka social media ka itieto oganda mathoth usiko gi wach mana kage wacho ni gin kochopo dwe mar aboro to koro ne giolo gidwago kura kia MCA ne odong' kia MP ne odong'. Ang'o momiyo wan kwang'iyo kocha to joka ok wane ka luongo nyingi jatelo ahinya e wach nominations giluongo jok ma omi mandate ne kaneno ka giluongo Tuju Gene giluongo jok mochung' ne korwa koni ang'o momiyo koko biro e wi Raila to Raila wang'ni no we wach nominations mondo time kaka ne gidwaro mondo owe wena nyisi gimo maber en ya jowa gin jok ma vocal ahinya mana ni maber ahinya tunago bedo vocal in a productive manner oko bedo vocal na destructive koro sanieri washangania jowa gi ekima go koko e social media gi no woman ng'eny serious mago tin Raila chok be yudo ke Raila gima rach en ya wanyiso jok moko ni odwa ni ok en ot ma stable koko wanyalo nyiso enemies magwa ni wan within our homes of one stable wadwa we camera wadwa we TV watching Raila ok be win Raila ok be yudo ere ka wa sabotage our own self shida maro en ya wasabede position for many years moko nga ber mar bere sirkal maybe koro nego ber ni jogi obede sirkal at least igna bit gibile mor mar sirkal mondo ginge ber mar bere sirkal nikech ine sirkal to biashara magi biro bedo maber ine sirkal to kata mana jogi inyalo miti ine sirkal at least ok bichau ok kairi kata kidhi yudo tich to at least nichire ikuti moro kanyo koro wiwa onego bed ni waparo ni kaka wane sirkal niri ere ang'o miyo jok moko gi guard sirkal mar gini magiluongo nyaka ni utamaki to wan ni koro wago ma jowa nikech pok obilo mor mar sirkal koro ranyiso gi ni joma wuogi iki calm down nyaka wabed machua wach moro mar ni koro gimoro timore mathin MCA Kilimani nieri Raila bedo president village ma wuok imiluongo no ng'eche ndi gimoro timore Raila will not be president diango chamo sabun e dot Raila will not be president dhako weya Raila will not be president Kenny Odawang Raila will not be president oni Raila ni nyaka en ngama bro mangi nyaka affairs mago mag Raila bro biro obed nyaka dichuo obed nyaka dhako obed nyaka jatich obed kamoro amora nyaka obed joma machua owe stupidity owe childishness kan tire shida ma elections tiere let us address things individually okay no watching Raila biro president yango all these things mo waketo mang'eny mago gin gik ma ok wach mogik madwani mondo apenj achiel kachiel ni aneno ka jok ma nitiere e sirkal kata jok ma ni opponent wacho ni the type of government modwa kelo less kanasa it's so expensive idwa med jotije mag piny owacho sara bro dhi malo oganda bro nyore inyalo wacho nothing could be further from the truth Kenya ni lose pesa mang'eny yenye corruption Kenya ni chulo president gi deputy president gi cabinet magi pesa mang'eny Kenya ni nigi commission moko okwadwar kata kia commission for revenue allocation makata the last time nigi tiyo kwa nyal ng'eyo Kenya ni nigi MPs machamo pesa mang'eny ahinya Kenya is as the ability mar mondo chul ji manyalo konyo Kenya okonego bed wang'iyo pesa di ma Jonasa bro kao onego bed wang'iyo ni at ultimately gin pesa di ma gibro konyo wagodo ka Jonasa obedo kamoro achiel magikawo sirkal obro double the GDP obro keto jobs mang'eny obro bedo gi amani e Kenya ka Kenya bro endelea mbele obro bedo ka South Africa obro bedo ka the Asian Tiger onego bed wang'iyo mbele kiwangi chien wakoni mano ero e gima kiko winji jogo nyiso pesa mang'eny magisebedo kaikawo ka gimiyo hustlers jet pesa magibedo kagisekawo SGR pesa mar yudo bon magikawo magichamo nieri pesa go nodhi kure magoro mocho Jonasa mobed pocket change moger go wangayo mwakonyo go jo Rwanda mwakonyo go jo South Sudan mwami jok moko man gi kech okoko ni pesa no ero mojo ko chul Jonasa kaso Kenya bro endelea mane gima nyalo nyisi to wach mar loko katiba mondo mi positions gi ofit iwacho ni wana wacho ni jomoko bedo promise lemo ma o mi gima o ka kesende nyaka lok pen chike ko kecha kimi lemo mo abro wacho ni muma wacho ni laws were not man was not made for laws were made for man
manyiso ni laws gikone obedi gin gik ma enslave wa gin gik monego obedi serve wa ka koro nitiere opportunity mar mondo Kenya ni odhi mbele. The only thing mudong' en ni mondo walo constitution. Ang'o moro mondo jo Kenya wuok okinyi referendum mondo watim mondo wayud gibie. Ang'o matimo? Some of these things don't matter 2/3 the parliament Kenya. Once no say agree ma jo the constitution, it is possible. Gima kik bed gi distracted any everything is possible. Raila no bedo no mi prime minister position me no constitution kan 2013 elections. Yes. Mo gino kaba mo gino ele. All that is required in goodwill you tere kaboro mondo jo kaw ginieri kasto mondo ka jo se win ginieri. The rest of the watch now obro loso gi squash nga to bridge. Lakini sasa the main agenda ni ya naso donje serikal. After that mondo wangi ka watch weche gi mondo wamigi positions magi, positions magi mondo Kenya wavukisha Kenya ya shida moko makikile mang'eny gi. Kasto after that we'll go to the next. Wach ni mogik ne oganda. Adanyiso jo Nyanza en ya. Nyaka wabed ni wan jok ma ohero dongruok marwa. Dongruok marwa en ya tarik 8 Raila onego bed ni bedo president. Wasewuok mabor ahinya. Wasewuok Misri, wachini chopo Kana. Onge haja mar mondo wachak gore kendo within our community. Nikoro jok moko gi oseyie mondo support wala kiki wan nikoro wan makoro wagore. Nyaka wabed ni wan jok ma ohero jowa, wahero maendeleo, wahero endelea, wahero Kenya nieri mondo koro rem mar tombo wani kik dhi nono, remo mar ouko kik dhi nono, remo mar Mbai kik dhi nono, remo mar JM Kariuki kik dhi nono, Raila mono se dhi detention kik dhi nono. Orengo jim kik dhi nono, jo Kenya tete mose negi, jok mose bedo gi shida, jok man gi kech Turkana, jok mose inyorete nigi hope mar Raila. Wane jok mo iluongo ni custodians mag democracy diri. Nyaka waendelea mondo wakon jo Kenya. Tarik 8 dwe mar 8. Ensure ni jitete wuok ko mondo gokura. Lakini jok mowuok social media gi ko wada kungu nyaka kik watch weche gi ko watch weche gi nyaka watch weche moko progress. Nothing more. Akawo thuolo ni mar gonero kamano maduong' ahinya Danis Odongo kuom chopo achiel kachiel mondo watwa gi weche kawuono. Nuna beno bedo jadi kata kamano ng'atachiel ore kopo kuchopo kawuok e logo TV mang'en kuku mar wach. Oriti masane kwa chako luongo wageno ni brodo thuolo mondo mi duondo watwa gi e weche machal. Erokamano.